riembo ponono konego be ni tiyo kod simu mari ma to kori konyo yo machalo nango kalore ni simu bende nyalo kelo distraction moro e kinde ma dereva riembo. Ineno gima timore Joyce, simu to ok onego bed ni ng'ato tiyo godo e apaya, lakini kineno simu mowuok malo ok inyal koso mokimako, obro duoko riembo piny to bro receive simuni. Mane gini neno ka moko nitie matiyo gi earphones e itgi makata koro riembo to yudo kaka o communicate gi joma ne wuoyo kode. Mane gima nyalo konyo nikech driver ibro doko bende ochiwo gi mage ti bendi chiwo gi magi ichako gone koko ni riembo marach kubo winjoru. Mane gin wandiko namba e receipt maka ntiere problem mora mora tigo simu e office tiwuoyo gi driver nikech aneno ka jatendwa kwa kata ka customer ogocho ni driver timo makosa tinyise ni weka gari kando kwanza. Koro kose gochne to keto gari thenge tiwuoyo ne inyise ni customers complain ni riembo marach ama itero gi mok ber